Liet pod medore wi chung mar jopuonj junior school emiyogi teko mar tayo chenro mag somo e junior school moko rwak telo kowuok kuom skunde primary kaka osebedo nyaka ne sirikal mar Kenya Kwanza donjie telo. Kawuono jopuonj mag junior school ma Homa Bay kod Busia oriwore gi jowetegi e golo pachgi. Elizabeth Ajode nigi ler mar wachni. Tend riwruok mar jopuonj mag KUPPET e kaunti ma Homa Bay koro medo duondgi ewi dwaro mar riwruogno mondo oket jopuonj mag junior secondary obed kar kendgi kendo gita tijegi gin giwegi ma iluongo ni autonomy. Tend KUPPET osebedo ka sundo mondo mi sirikal kokalo e migawo mar somo oket jopuonj mag JSS ochung kar kendgi kendo pog JSS gi skunde mag primary mondo jopuonj mag JSS obed gi yot e tayo tijegi. Kotelnegi kod jagoro margi Stephen Yogo kod jakom mar KUPPET e kaunti no Jako Koth giwacho ni onge kaka jopuonje mag JS inyalo telnegi kod jopuonj mag primary. Gino magiwacho ni osemiyo jopuonj mag JS ocha. Wadwaro ni wabed gi welfare mar jopuonj gi maklear kendo wadwaro ni gibed gi skul mochung kar kendgi. Magi bedo gi jotelo man gi qualifications kendo wanyalo bedo gi thuolo ma japuonj ma JS nyalo wuok ke JS kama entie no to dhi e senior school ka gibedo transferred to transition no bedo. Wan gi curriculum mar JSS. To ka sirikal nokelo curriculum mawacho ni wan gi 2633. En gima ber ni koro jogi onego gichung kendgi. E twak mar gie boma ma Homa Bay, jotend KUPPET e kaunti no okoni jopuonj mag JS ni kod rang'iny mar somo mamalo kendo koro nyaka sani sirikal ne ni gichung kar kendgi kendo giwegi gita tijegi maok ni telonegi kod jopuonje skunde mag primary kaka osebedo kadhi nyime. To call upon the government, the Ministry of Education, the employer, Teacher Service Commission to hasten to provide a clear progression pathway, to provide a better scheme of service to the teachers. We are teachers who are post-primary school teachers. Depending on the environment that we are in, we ask that our employment, our career be recognized, our work be recognized. Paroni bende ojiw kod jotelo mamoko mag KUPPET e kaunti ma Busia kotelnegi kod jagoro margi Mofat Okisai makwedo sirikal mamalo kuom dwaro wito oko chikego mane ochwal kod aput matayo tije ma higa 2020 mong'ere kaka Fatuma Chege Task Force mane ojiwo pogo somb junior school kod secondary. Presidential Working Party on Education reforms came and nearly rubbished the recommendations of the Odhiambo Task Force of 2012 and the Fatuma Chege Task Force. JSS teachers are dissatisfied, they are disgruntled, they are not comfortable in the working environment where their services have been domiciled. Jopuonj go medo ni somb junior school osebedo kod ng'ikruok ka bende ok migi thuolo mar chiwo puonj makare botend skunde primary. Asking the government to ensure the junior secondary school is established on its own. The government should be providing quality education. As we are speaking, the grade 9 are about to do the national examination. A student is going to the national examination without seeing even a conical flask, even a microscope. The government should establish JSS as an autonomous institution. Elizabeth Ajode, Ramogi TV.